Kwacho ni gin ne giseyudo tich mongirore kata PNP no. Nti en adieri koso oyo to un nutimo ang'o momiyo lakteche gi moko to be ok oneno ka ng'anyo kanyo. Yeni bwana ng'anyo nigi sane. Waseng'anyo mang'eny ma wasebagen be. Yedo ka higa mokalo ne wantie ng'anyo donge mwadhi dalo dweche ariyo. Nobedo gi agreement gi sirikal ni onego bed ni gichulowa gopo magin go mar bilion 10. Wacho so ginjaga ni onego gichul interns kaka dwarore donge. Ne en winjruok to kano wasign winjruok no nok time sano ni so ne warito budget ma 2024 2025 jako iso warito budget ma 2025 2026 kano winjore kamano kaka dakteche ji mang'eny no koyie kodwa samoro ka union samoro union in opposition samoro ji nene kaka activism lakini at the end of the day gima timore nyaka ibed piny gi employer mo winjuru ado maro ni kwano winjore ma obedo gi court order kocho do mana 12 kanyo kano gitimo gik ma dwaro nogolo notice mar ng'anyo kendo sirikal no chulo interns maskara sani chulo gi 206 kaka CBA gopo ma ne gin go na gichulo December gi January sare ne gikete budget for 2025-2026 supplementary budget for mi counties mo chulo wa gopo mar I think 2 billion sa dumara avich kai kana matio mbasa gi minister no wachi ongeti ma dakteche timo ma okonyal bedo no gaze ni dakteche msaji no duk pin wachi dakteche ni chulo kaka onego bene chulo gi wacho wachi ni osedo ne shida matimore eni universities emabukore ka omiye slot mar ji 50 kaka kemu gini gin kika ji 250 mase giloko wach mar somo mar dakteche wala kono wanyore ko en mano bokonye gen te ye ka wach mar msara mar dakteche no winjore ma yegi gitimo koro okwang'anye sani nikech gik mono winjore wang'iyo kaka ndalo mano ng'igi timelines gi kaka kitimo gi Manaka union still. Omeno wacho ni yes, the progress ma UHC no sa ni ng'anyo gini, man kitu wan we are with them in solidarity. We are supporting the action because it's only when you kiwuoyo kidhie ng'anyo, kiwacho gima diyi koketimo. Koro en adier ni ber ka ng'anyo gini omi sirikal oket budget, omi ratiro gi mar pesa matin ma ichulo cha, obed the right amount. Nikech mar gin discrimination. But dakteche ma UHC ichulo marom gi dakteche ma nondik chon. Onge dakteche ichulo outside the CBA. Mano miyo ne gionge ndara sani. To ang'o miyo ng'anyo mar jothieth ni ok rum Davji? Nyiche kwayo ng'anyo, ng'ato ni ng'anyo, nyiche ng'anyo ne interns, nyiche ng'anyo ne pesa sani koro jo UHC bo ng'anyo, en wach mane? Ang'o miyo gini ok nyal rum? Ministry of Health kanyo selak gimiluongo ni leadership. So I think mano betimore counties. Nikech jomoko manen kanyo making decision never do very difficult. But oknia mi moko nego bedie. Minister manyien ni indecisive. Awacho kamano nikech kakoro en ono dhi opuonjo ministers moko wach mar CBA. En opuonjo gi wach mar kaka dakteche nego chul. Koro pani en e yor kare yor nin nyocha chan gi jabedo piny gi the chairman health committee Dr. Nyikal. Po discuss which mag mshahara mag interns gi weche mag UHC. To wacho ni ideally higni gi 2019 to this year jogo sitim ne gi injustice ma onego beni imiyo gi